Jatend joma mine e kaunti noero ma Kisumo, Mikai Gladys Wanga, nobedo kaka janeno e seche mane ichiwo mwandu ma bende ibiger godo olalo mong'ere kaka Oria Oriat ma bende pi noyweyo. Olalo noero biro tudo kaunti ma Homa Bay kaachiel koda kaunti noero ma Migori. Wanga bende osingo ni piny owacho osingo mar loso wang' apaya matudo Marindi, Magina, Pala kaachiel koda manoero matudo Koguta. Wang' apaya noero koro ibikete tamak. To gi jotelo mamoko bende. Wamor ni kawuono daraja ma miluongo ni modular bridge ma en daraja moselosi ma en ikawe akawa tikete e wiye ka to jowa chako tiyo kode kapod irito daraja manyocha oket e newspaper manyocha oland e gazet mondo obi olos ka daraja mar milion 180 kapod biro to mae koro inyalo tigo. En mor maduong' nikech jopiny jothurwa gi oyierowa ni ka chandruok ma kama nitie to jotendgi bedo mbele e dwaro kaka chandruok ma kama inyalo losi. To mano emomiyo an amor ni handshake nitie nikech koro daraja ni ogol mana Athi River oting'e mokele nyaka ka koro jo Migori gi jo Homa Bay, jo Homa Bay gi jo Migori be koro nyalo tiyo kode. Chielo maduong' en wach mar ndara mowuok Marindi mabiro Magina kabiro Otochogo, Pala, Riat ka Amoyo nyaka Konyango Rabuor. Mano be ndara ma kata ka nyocha wan gi chenro mar romo gi president kaka oganda, jotelo mag oganda Luo. Nyocha en wach ma be nyocha okel e nyim ker kendo wan gi geno ni e budget mabiro ni pesa mar ndara ni dhi bedo kendo advertisement mare dhi tim mondo lam ochak go e ndara ni kaeto gi daraja ni to daraja ni boger Ndhiwa dhi yawore kabisa kendo jopur nigi chandruok nikech onge kaka niang' wuok kama kama kadhi kama kadhi biro kata e factory kae kata kidwa tere soni kaka itere otimore nade onge. Gedo mar bridge ni tiende ni gima nyaka kuong tim nyaka kuong chwe kami kete cha. Chweyo kami kete no kende manyalo kawo kata jumbe ariyo ariyo gi nus nikech nyaka chweye to kendo nyaka otuo kapok otim nade kapok oket bridge kapok oluowe. Koro gedo no kende madhi kawo thuolo matin ting'e ni koseger agera kami kete no ma to is ready made. En iting'e ating'a tidhure. Kodhure ni motwe otwe otwe to koro geche kala kala loche kala kala. Bridge mane ni ka ne en tan 10 kende. Miketo ni mae tan 120. Tiende ni koro kata en lori kata en ang'o onge gima dhi go.